Japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University bade ma Kisumu Professor Francis Angawa okere ochwal remand bang doho ma Siaya tame rambun buchnek mar jago manyinge Dennis Ambrose Achieng manotimo tarik 15 dwe mar 11 higa mokalo 2025 okere kanyakla koda chija moko magen Meshak Ndiege Okuku gi Joash Odhiambo Ngoro nochwal nyim jal bura David Kemei mar doho ma Siaya kama gimedo make chung ni ne ok gitimo ketho makamano. Jomin bura odagi ni kik wegi thuolo bang' ka janeno maduong' e burano bende nyocha onegi ndalo 3 mokadho. Jomin bura okwayo doho mondo mi med geng'onegi kaka yor arita ne joneno mamoko bende oyangore ni yande osewegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro to kata kamano ariyo kuomgi nochwalo ywak ne ngimagi ni kama rach kodok korka rita. Koro gidhi bede remand nyaka 22 dwe ni.